Kama board mochung'ne sukari pacho ka ochiwo chik ne kembe sukari mondo chul jopur niang' e thuolo mar ndalo 7 ma ok okalo. Ka ok kamano, to ibiro kawnegi okang' kendo ibiro gogi fuai moriwo chulo nyinyo e wi chudo modeko. Mae timore seche ma sirikal osedayanga chike mager mabiro rieyo sekta mar sukari kendo biro konyo e rito ratich jopur niang' kendo miyo gibedo kod pesa mang'eny e ofuko margi. Joyce Oduor ni kod ler mathoth. Gikone to jopur mag niang' nyalo buonjo tok bod mochung'ne sukari e pacho ka Kenya Sugar Board golo chik mondo jopur niang' ochul e thuolo mar ndalo 7 tok tero niang' e kambi sukari ma ok oleo kendo okang' mager ibiro kawne kembe ma odeko chulo jopur. We have developed standard contracts that have penalties so that if there are any delays in payments, the miller is penalized to pay the farmer with some interest on top, and over time, the standard time for payment to farmer should be 7 days upon delivery. Jatatije maduong' mar board no Jude Chesire wacho ni kaka yor gayo midhiero ma jopur niang' osebedo kakale, wach pimo niang' e ratil ibiro wit oko kaluwore ni mano osemiyo jopur lalo tons 3 mag niang' e trela ka trela kendo miyo gilalo omenda mabopa. We are in the process of procuring a mobile weighage so that our enforcement officers are able to do the random checks, and with that I'm sure we should be able to reduce this kind of exploitation. Bende olero ni sirikal ochako chenro mar pimo rang'iny mar niang' e seche ma sekta no ochomo kama japur ibiro bed ka ichulo kaluwore kod rang'iny mar niang' ma ok kilo mar niang'. They wanted to change the system of payment from weight to quality so that the farmer enjoys a good price, and it also removes the issue of exploitation, especially at the weighage. Kuom mano, jopur onyis ni ka chop tarik 10 dwe mar 9 higani oyud ka giseketo okenge makare mag tong'o niang' e seche ma sirikal bende temo rieyo lai mar tong'o niang' kod tero niang' e kembe kendo tieko wach deko tong'o niang'. Millers are expected, whenever we review their licenses on a yearly basis, which is part of the government financial year, that they should have a cane harvesting framework. They should have a timetable to avoid this kind of situation. Because once you receive a permit, it is expected that the following day, the cane harvesters are there and the truck is there to deliver. Chike mager ma oket mag rito ratich jopur niang' e pacho ka biro e seche ma sekta mar sukari osebedo ka temo chiera kendo timo maber. E higa mar 2024, sukari mane orege pacho ka ne en metric tons 815,454, kwan mamalo mogik mar sukari ma osereg e pacho ka. E higa mar 2025, sukari metric tons 611,576 ne orege pacho ka e kinda dwe mar 1 nyaka 7 higani. Kembe sukari oserego sukari metric tons 528,875. Kata obedo ni sekta mar sukari osebedo ka chiere pacho ka, nok mar sukari to podi nitiere e pacho ka. Joyce Oduor.